Maiye okawo pach jopiny ewi paro mar chik mageto yango tije jodong gweng'. Romono nobagi Kisumu mar kelo kanyakla jodong gweng', ruodhi, jopiny kaachiel gi jotend loch nanga mawuok e kauntis 6 ma Nyanza kama gibedo gi lalruok ewi paro mar chikno kendo lero ber ma chenrono nyalo birogo. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo ni kod ler mar wachni. E romono mane okelo kanyakla jodong gweng', ruodhi, jopiny kaachiel kod jotend loch nanga mawuok e kauntis 6 ma Nyanza. Jodong gweng' ne opuoyo chenrono ka giwacho ni biro konyogi e chwalo tijegi kendo jiwo kwe kor gwenge kaka dwarore. Momora ahinya en ni e chakre seche machalo kamagi ibi ng'ewa kaluwore gi tije mwasebet kwatimo nikech wasebet ka watime nono wachiwore to gie sani to nitie stipend mibi miwa. Village elders kanyalo bedo empowered mondo giti kaka wawinjo sani ni weche mag insecurity matindo tindo dhi dok piny kendo mato sirikal mar Kenya biro realize immediately ok odhi kawo time nikech en thuolo maber makoro gidhi tiyo ka gin gi jingo kendo community ong'eyo ni gitiyo e teko mar buo sirikal. Kata kamano, gikwayo sirikal mondo los chenro mag puonjogi kaka jodong gweng' e yore mag jiwo kwe gwenge mondo tend loch gwenge obed motegno. Kako semiwa pesa ni onego luongnwa training mag village elders kendgi e each and every county kata constituencies mondo mi wang'e the right thing duties mwatimo nikech nitie jodong gweng' moko ma incho dhi kata ma last year to nitie gik moko mok ging'eyo ma ginyalo timo maber kuondegi. Mar ariyo, wadwaro security ma wan gi seche moko wadwaro ni kwa wuok ni wadhi kamoro gimoro timowa sirikal timonwa ang'o seche moko gowa gi jo oko sirikal nyalo donje nade mondo miwa protection no iro. To mowinjo medi en ni e sama watiyo cha owinjo bed ni gimedwa wabede kata gi uniform mondo ng'ewa sama wadhi kamoro to wabedo recognized kendo wang'ere gi uniform warwako. County Commissioner ma Kisumu korka kore to opuoyo chenrono kowacho ni chike ma kamago biro yango tije jodong gweng' kendo konyogi e chwalo chenro mag jiwo kwe ne jopiny. You know, the police cannot work without these village elders, even our chiefs and other officers, because it's the village elders who live with Wananchi. It's them who know everyone, every person. They also do dispute resolution under the alternative justice system, but usually do not receive any kind of payment. So we need to appreciate the good work they do. Where possible, they should be given some stipend. They can also be employed like we are doing. Village administrators are employed by all county governments in this country. Another concern is they want some identification document where possible, so that when they discharge their duties, they should be able to identify themselves, and they should distinguish them from other people who might impersonate them. Chenro mar kawo pach jopiny biro dhi nyime e gwenge mamoko motelo ne chwalo paro mar chikno mar yango ka inyalo kale mondo mi obed chik. Kapo ni chikno biro kalo, lokruok igeno ni biro timore e ngima jodong gweng' ka oriwo koda ka miyogi chudo kod tiegruok mag tayo gwengegi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Jokanye sectors mopogore opogore kama omakore gi jokedo ne ratiro mar oganda e kaunti ma